nitiere pathways magikao, jo C3 gi C4 be nitiere pathways magikao. Gimineno categorization mokel kaendi ni Sharon, categorization mar C1, C2, C3, C4 ni nokwongo nochokwongo owuondwa ni onge category mag schools ni koro en free, to pod wana gi national school ema iyude C1 ka, gi national school ema iyude C2 ka, gi some extra county schools. Wan gi school moko ni extra county, extra county gi gin county moko madongo manigi boarding facilities, to gi county schools bende gimbe gin gidongo kendo gin gi boarding facilities. Koro nitiere some of C3 ka ma ok nyal yienegi mondo gitim all pathways nikech facilities magin ginyalo timo mana kata pathways 2 kende. Ma kondikne otimo science, otimo STEM to gi kata gi social sciences to ok otim sport. Winjo gima timore. Koro sport, majority of them iyudo ka gin gibiro timo gi e C kata C4 ka ginyatimo sport, to sport kaendi iyudo ka C4 ni, which is a sub-county school, a day school for this matter, to iyudo ka omigi ni gin nyaka gitim technical subject mo. Koro yes, en gima positive no gitim technical, to gine ma ok gin gi infrastructure moromo, gionge laboratory, gine ma gionge gi workshops. Koro mind kama ni ng'ikruok nitie. To kata mana field, iwacho ni kata mana ka school samoro en school moyier ne timo arts and sports, to samoro kata mana kiwanja imuonge godo pa ema wacho ni school manalo ing'in ber kiwacho gik ma ing'eyo maber. An school moro nitiere ma some primary, to kendo koro kanocho gik kama koro wan joma dongo koro wachake secondary school, en gitiyo gi papa achiel gi primary school, the secondary tiyo gi papa diwa achiel. Ma koro nochunwa ni nyaka koro waket pawno bed standard, nikech the secondary school kocha timo maber, girls timo maber e volleyball, waneno ni sports onego bende gikaw kaka pathway. To wan machiegni gi but mawego National Polytechnic koro wadwa kawo advantage mar National Polytechnic mondo gi nyithindo nyalo mantiere building and construction kata technical subject, koro ginyalo dhi neno gimitimo e technical kacha is just a kilometer. Koro kamano nyalo sharing no inyalo tim kuonde ma facilities go nitie, to mano timre, to thoth skunde moloyo to manie town onge gi field. Onge gi field. Ing'e ni skunde moko ma koro yaw kata Nairobi ka sani nitie mang'eny monge gi field, to machon to nigo madongo molo kata skunde manie gweng' kocha mano bedo planned kaka onego bed ni schools bedo planned. Koro maendi gima chendo, to kata bang' kata kidhi dala kocha nitie skunde moko ma bende owuok nikech every village dwa mondo obed gi school kendo nocho gibedo encourage. To king'iyo to pathways mang'eny ok ginyal timo nikech infrastructure en key pathways, choice mar pathways ma ji timo. Koro pathways nyaka tim mana gi infrastructure to gi the number of teachers manyalo kawo gigo. Ma koro sani kata ne janyuol, nikech ang'eni nitiere moko kuom jonyuol ma bende pod manyo skul. Ang'eni lokruok notimore ma jonyuol bende nok mor koda choices iwacho ni mag skunde ma bende negiyudo mago mag grade 10. E kinde ma koro janyuol manyo ne nyathine skul, koro nyaka ong'e ni nyathine bende noyiero pathway mane, to skul no bende timo pathways go. Gima timore ni koko mineno moloyo to mar jonyuol ma manyo skul, gino timore mainly jonyuol